Kanyo ni Jood bura mawuok North Eastern osiro dwaro mar jatend piny Kenya William Ruto mar golo oko goyo kogno jodak makono eka mondo migi opande. Kata kamano, Senator ma Makueni Dan Manzo wacho ni jatend piny William Ruto nyaka luor chik mayango kaka imiyo oganda opande to ok ni otiyo kod thuolo mare mar telo e timo chenro mok oluwo chik. Cynthia Onyango miyo ler mar wachni. Pogruok e paro pod medo neno I wach mar jatend piny William Ruto mar golo oko goyo kogno jodak ma North Eastern eka migi opande. Ne jotelo mawuok North Eastern, ma en paro makare kendo giseyo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kuom seyo paro makamano. Groundless and irresponsible allegations made by the Honorable Kalonzo Musyoka, who has insinuated that this landmark reform is a political maneuver and plot to decide to influence the outcome of 2027 elections. Such baseless assertions serve no purpose other than to politicize a matter that is fundamentally about the protection of human rights and the defense of the constitutional justice of these people who have been here to marginalize. To mana bang' nyirni machuok, Senator ma Makueni Dan Manzo korka kore owacho ni jatend piny nyaka mi piny Kenya luor makare kaluwore kod dwaro mar katiba kendo ne ni okenge makare oketi kapok opande ochiw mar keto arita makare kinde chiwo opande ne jogo mawuok e gwenge ma North Eastern. What regulations do you have to make sure that if somebody crosses and want to become a Kenyan, then what do? We are very much aware that our borders are porous, that especially in Western Kenya, a lot of Kenyans have both IDs for Uganda and for Kenya. And we are aware that Kenyans cross and vote in Uganda. We are also aware that a lot of Ugandans who have Kenyan IDs cross and vote in Kenya. This cannot continue to be so, and that evidence I have. And I know the organizers and the people who do that. And it's a part of rigging the election. So we want to tell the president, Kenyans are not happy with very many things. Manzo owacho ni kaluwore kod ndicho mar ruodhi moko abich kinde mane jatend piny ochano limo gwenge ma North Eastern nyiso rem mar arita kwe kendo okenge mowinjore nyaka ketie tim kapok opande ochiw ne jogo mawuok e tong' mar Kenya e gwenge ma North Eastern. When the president was there, chiefs had been kidnapped. Are you going to issue ID cards to people who violate the border, cross it, kidnap our people, and even sometimes for ransom? So we first want to know what is the situation of the chiefs. They are Kenyans who were preparing for the president to come there, and they dare get kidnapped. Manzo bende owacho ni chik mayango kaka imiyo oganda opande nyaka luw kaka en kendo tim mar jatend piny William Ruto chunge bath apaya ka oloso gi jopiny e kinde limbe mage ok onego bed ni en chik maloyo chik ma katiba oyango. Bende omedo ni jatend piny onego we timo timbe moko madhi ataro mar chik nikech odwa loso nyinge paw siasa to nyakonchiel othiro dongruok mar katiba ma pacho ka. There are regulations and an act of parliament which regulate as to making sure that you sieve out to make sure that the people you issue with IDs were born in Kenya and have not crossed the borders. And this applies to all borders, not just northern Kenya. And therefore, cannot purportedly be made by the president on a roadside declaration. So the president cannot make law. And if he makes a presidential order, then there must not be another existing law in that particular realm. And as soon as a law is made by parliament, then an executive order comes to an end. And therefore, the government must respect the law as it is. It should not be used for political purposes. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Aya wadhi yu moro machuok lakini aneno kusoro ote mar 3:6 ka Eric Odemo ka ya chunge ka Nyamkago. Wacho ni Trevor Oneni ka endi kan godhiambo mindi wuod Kambuji. Sani koro walemo ne mana baba Raila Amolo Odinga erokamano ahinya. Barak Ndama wuod watho ng'er kadem wacho ni Trevor timna mos ne Joseph Obosi kuom wito mamane. Mar ariyo hayo maber ne jakom erokamano ahinya. Ramogi ler kendo chenro mar oimore ochoponwa makare ka wan gi babana Paulus Ogola, mamana Evelina Oko kod Lydia